Susan mia pesana. Susan mia pesana. Susan pire dongo dongo. Susan pire dongo dongo. Susan mia pesana. Susan mia pesana. Tuena. Susan pire do. Ah? Tuena. Anma fine ba. Hey, tiyo magega. Ayo ka relax. Ma ko dio kabambe ni moro ga. Adio tululu malungu ni tululu wa kabambe. Hey. Kabambe ne wasea mocha korwa kunying moro menyen ma fine bana. Ma sani lungu ni tululu kata tulu. Mano gi dhok ma loka kocha. To manyien moro. Manyien onge bwana timo maber kumbira dier. Bwana na denyo. Are okinyi bengi gima ne ni e chunya ka. Ok ang'e. Na gombo bwana ring'o moro mochiel gi chips. Mitachaka luwe soda moro. Itayudo kata mana gi pi moro mar Dasani maduong' mar 50 cha. Ichaki luwe. Maranya bedo na ma fine bana. To kitim ni ya. Tim na. Dongoro ng'ane kaka inyalo go oda no mondo mi. Ing'e kaka inyalo loso yi. Ket ng'ama wuoyo nyaka sani kapok oloso yi. Ok nen maber. Iwacho dir bana dhi aman chiemo. In gi do. An gi do. Sawa kare jolawa gi 5 so moro kanyo. Adhi aman gima nyalo chamo go bwana. Koso in gi less? To an gi less. To kimed gi fuliza? Fuliza limit na ok chopo 5 so. Kasto jogo bende ing'e ni chanda ga weche mag fuliza go. An ok gidwa ga ni gimiya fuliza moro ma fine bana. Setimo kata mani bana jogo chanda ga sana. Koro an weche mag fuliza go kadwa. To bwana piny masani tek ni bwana. Inye idwa wacho ni idwa chamo 5 so bwana. 5 so. Omera dwa ring'o mochiel. Bajia. Soda kata soda mar pason. To gi pi moro mar Dasani luwe wiye kasetieko chamo magi. Miya do adhi amanyo gima nyalo chamo go bwana. Kik nono to ka in gi pachi moro mibiro go kato chung' malo mondo idog kumiaye. Chama biro go kato onge. To dak imiya pesa dhi chiemo. Tami pesa to bwana kata an sani koka chamo siling 50. In sani idwa chamo 5 so. Omera, dong' isekona ni nigi pesa nyalo miya pesa mondo adhi chiemo. To dak imiya pesa no mondo adhi amanyo gima nyalo chamo go. An gi less. Adenyo, agombo nyama fry plus chips plus soda plus pi mar Dasani kubwa ile. So you can sort me. Mano to de bara nasi. To kore dwa konya nang'o ya Omera bwana. Ing'e ni nitie timbe moko motimo maricho na. Ka ok inyal konya mondo adhi amany kaka konyore nikech adenyo. Omera bwana wuoi wadu koywagni bwana node. To winja mondo mi wuoi wadu ywagni. Ng'e ni osegik to an extent moro kata ma kej no nyalo po mana ko fall down. Eno nyalo po ko collapse. Koro maka wuono piny tek koda ni. Sawa ka piny tek kodi to weya adhi nyime nikech nitie ng'ama nadwa gochone ka mondo orna dawo. Dhi dala ni achung' malo ot ka. Bwana ok achung' malo. Leri yamba kendo. Dhi dala ni chung' malo ka. Ai walo. Bwana we wadhi. Dhi kumi dhiye. Walo gima. Ani ng'eni walo go kadwa. We adhi. Iwuor kaso tumbafu, mjinga, senzi, malaya, kamwe, nunu. Kore yana. Susan mia pesana. Susan pire dongo dongo. Susan mia pesana. Tuena. Susan pire do. Tuena. An ma fine ba. Tiyo magega. Ayo gi ka relax. Ma ko dio kabambe ni moro ga. Adio tululu malungu ni tululu wa kabambe. Kabambe ne wasea mocha korwa kunying moro menyen ma fine bana. Ma sani lungu ni tululu kata tulu. Mano gi dhok ma loka kocha. To manyien moro. Manyien onge bwana timo maber kumbira dier. Bwana na denyo. Are okinyi bengi gima ne ni e chunya ka. Ok ang'e. Na gombo bwana ring'o moro mochiel gi chips. Mitachaka luwe soda moro. Itayudo kata mana gi pi moro mar Dasani maduong' mar 50 cha. Ichaki luwe. Maranya bedo na ma fine bana. To kitim ni ya. Tim na. Dongoro ng'ane kaka inyalo go oda no mondo mi.
ing'e kaka inyalo loso iyi nikech ng'ama wuoyi nyaka sani kapok oloso iye ok nen maber. Iwacho adier bwana, adhi amany chiemo. In gi do? An gi do. Sawa, kare jolawa gi 5 so moro kanyo. Adhi amany gima nyalo chamo go bwana. Koso in gi less? To an gi less. To kimed gi fuliza? Fuliza limit na ok chop 5 so. Kasto jogo bende ing'e ni chanda ga e weche mag fuliza go. An ok gidwaga ni gimiya fuliza moro ma fine bana. Setimo kata mani bana jogo chanda ga sana. Koro an weche mag fuliza go kadwa. To bwana piny masani tek ni bwana. In idwa wacho ni idwa chamo 5 so bwana. 5 so. Omera dwa ring'o mochiel, bajia, soda kata soda mar pason. To gi pi moro mar Dasani luo wiye kasetieko chamo magi. Miya do adhi amany gima nyalo chamo go bwana. Kik nono to ka in gi pachi moro mibiro go kato chung' malo mondo idog kumiaye. Chama biro go kato onge. To dak imiya pesa dhi chiemo. Tami pesa to bwana kata an sani koka chamo siling 50. In sani idwa chamo 5 so. Omera, dong' isekono ni nigi pesa nyalo miya pesa mondo adhi chiemo. To dak imiya pesa no mondo adhi amany gima nyalo chamo go. An gi less. Adenyo, agombo nyama fry plus chips plus soda plus pi mar Dasani kubwa ile. So you can sort me. Mano to de barandas. To kore dwa konya nang'o ya omera bwana. Ing'e ni nitie timbe moko motimo maricho na. Ka ok inyal konya mondo adhi amany kaka konyore nikech adenyo. Omera bwana wuoyi wadu koywakni bwana node. To winja mondo mi wuoyi wadu ywagni. Ng'e ni osegik to an extent moro kata ma kejno nyalo po mana ko fall down. Eno nyalo po ko collapse. Koro maka wuono piny tek koda ni. Sawa, ka piny tek kodi to weya adhi nyime nikech nitie ng'ama nadwa gochone ka mondo orna dawo. Dhi dalani ya chung' malo ot ka. Bwana ok achung' malo. Leri yamba kendo. Dhi dalani chung' malo ka. Ai walo. Bwana we wadhi. Dhi kumidhiye. Walo gima. An ing'e ni walo go kadwa. We adhi. Iwuor kaso tumbafu, mjinga, senzi, malaya, kamwe, nunu. Kori yanya. Susan miya pesa na. Susan pire dongo. MC Sambwa. Susan miya pesa na. Tuena. Susan pire do. Tuena. An ma fine ba. Tiyo magika. Ayueyo gi ka relax. Ma kori dio kabambe ni moro ga. Adio tululu, maluongo ni tululu ok kabambe. Kabambe ne wasea mochako rwako nying moro manyien ma fine bana. Ma sani luongo ni tululu kata tulu. Mano gi dhok ma loka kocha. To manyien moro. Manyien onge bwana, itimo maber kuom biro adier. Bwana nadenyo. Are okinyi be ing'e gima ne nie chunya ka. Ok ang'e. Nagombo bwana ring'o moro mochiel gi chips. Mitachaka luwe soda moro. Mitedo kata mana gi pi moro mar Dasani maduong' mar 50 cha. Ichaki luwe. Mara nyabedo na ma fine bana. To kitim niya. Tim nang'. Dongoro ng'iyane kaka inyalo goda no mondo mi. Ing'e kaka inyalo loso iyi. Nikech ng'ama wuoyi nyaka sani kapok oloso iye. Ok nen maber. Iwacho adier bwana, adhi amany chiemo. In gi do? An gi do. Sawa, kare jolawa gi 5 so moro kanyo. Adhi amany gima nyalo chamo go bwana. Koso in gi less? To an gi less. To kimed gi fuliza? Fuliza limit na ok chop 5 so. Kasto jogo bende ing'e ni chanda ga e weche mag fuliza go. An ok gidwaga ni gimiya fuliza moro ma fine bana. Setimo kata mani bana jogo chanda ga sana. Koro an weche mag fuliza go kadwa. To bwana piny masani tek ni bwana. In idwa wacho ni idwa chamo 5 so bwana. 5 so. Omera dwa ring'o mochiel, bajia, soda kata soda mar pason. To gi pi moro mar Dasani luo wiye kasetieko chamo magi. Miya do adhi amany gima nyalo chamo go bwana. Kik nono to ka in gi pachi moro mibiro go kato chung' malo mondo idog kumiaye. Chama biro go kato onge. To dak imiya pesa dhi chiemo. Tami pesa to bwana kata an sani koka chamo siling 50. In sani idwa chamo 5 so.
Omera, dong isekona ni nigi pesa inyalo miya pesa mondo adhi achiem? To dak imiya pesa no mondo adhi amanyo gima anyalo chamo? An gi less, tini wach adenyo, agombo nyama fry plus chips plus soda plus pi mar dasani kubwa ile. So you can sort me. Mano to de barandas. To kore dwa konya nang'o ya Omera bwana. Ing'eni nitie timbe moko motimo maricho na. Ka ok inyal konya mondo adhi amany kaka konyore nikech adenyo. Omera bwana wuoi wadu koywakni bwana nodenyo. To winja mondo mi wuoi wadu ywagni. Ng'eni osegik to an extent moro kata ma kejno nyalo po mana ko fall down. Eno nyalo po ko collapse. Koro ma kawuono piny tek koda ni. Sawa, ka piny tek kodi, to weya adhi nyime nikech nitie ng'ama nadwa gochone ka mondo orna dawo. Dhi dalani achung' malo ot ka. Bwana, ok achung' malo. Leri yamba kendo. Dhi dalani chung' malo ka. Ai walo. Bwana we wadhi. Dhi kumidhiye. Walo gima. Ani ng'eni walo go kadwa. We adhi. Iwuor kaso tumbafu, mjinga, senzi, malaya, kamwe, nunu. Kori yanya. Susan mia pesa na. Susan pire dongo. Susan mia pesa na. Tuena. Susan pire do. Tuena. An ma fine ba. Tiyo magika. Ayuyo gi ka relax. Ma kori dio kabambe ni moro ga. Adio tululu, maluongo ni tululu ok kabambe. Kabambe ne wasea mochako rwako nying moro manyien ma fine bana. Ma sani luongo ni tululu kata tulu. Mano gi dhok ma loka kocha. To manyien moro. Manyien onge bwana, timo maber kuom biro adier. Bwana na denyo. Are okinyi be ng'e gima ne nie chunya ka. Ok ang'e. Nagombo bwana ring'o moro mochiel gi chips. Mitachaka luwe soda moro. Mitayudo kata mana gi pi moro mar dasani maduong' mar 50 cha. Ichaki luwe. Mera nyabedo na ma fine bana. To kitim niya. Tim nang'. Dongoro ng'iyane kaka inyalo goda no mondo mi. Ing'e kaka inyalo loso i. Ket ng'ama wuoyi nyaka sani kapok oloso i. Ok nen maber. Iwacho dir bwana, adhi amany chiemo. In gi do? An gi do. Sawa, kare jolawa gi 5 so moro kanyo. Adhi amany gima nyalo chamo go bwana. Koso in gi less? To an gi less. To kimed gi fuliza? Fuliza limit na ok chop 5 so. Kasto jogo bende ing'eni chanda ga e weche mag fuliza go. An ok gidwa ga ni gimiya fuliza moro ma fine bwana. Setimo kata mani bwana jogo chanda ga sana. Koro an weche mag fuliza go kadwa. To bwana piny masani tek ni bwana. Idwa wacho ni idwa chamo 5 so bwana. 5 so. Omera dwa ring'o mochiel. Bajia. Soda kata soda mar pason. To gi pi moro mar dasani luwe wiye kasetieko chamo magi. Miya do adhi amanyo gima nyalo chamo go bwana. Kik nono to ka in gi pachi moro mibiro go kato chung' malo mondo idog kumiaye. Chama biro go kato onge. To dak imiya pesa dhi achiem. Tami pesa to bwana kata an sani koka chamo siling 50. In sani idwa chamo 5 so. Omera, dong isekona ni nigi pesa inyalo miya pesa mondo adhi achiem? To dak imiya pesa no mondo adhi amanyo gima anyalo chamo go? An gi less. Tini wach adenyo, agombo nyama fry plus chips plus soda plus pi mar dasani kubwa ile. So you can sort me. Mano to de barandas. To kore dwa konya nang'o ya Omera bwana. Ing'eni nitie timbe moko motimo maricho na. Ka ok inyal konya mondo adhi amany kaka konyore nikech adenyo. Omera bwana wuoi wadu koywakni bwana nodenyo. To winja mondo mi wuoi wadu ywagni. Ng'eni osegik to an extent moro kata ma kejno nyalo po mana ko fall down. Eno nyalo po ko collapse. Koro ma kawuono piny tek koda ni. Sawa, ka piny tek kodi, to weya adhi nyime nikech nitie ng'ama nadwa gochone ka mondo orna dawo. Dhi dalani achung' malo ot ka. Bwana, ok achung' malo. Leri yamba kendo. Dhi dalani chung' malo ka. Ai walo. Bwana we wadhi. Dhi kumidhiye. Walo gima. Ani ng'eni walo go
kadwa. We adhi. Iwuor kaso tumbafu, mjinga, senzi, malaya, kamwe, nunu. Kori yanya. Susan mia pesa na. Susan pire. Obiro ka walo ko wada pana nyathi wadi.